no protection makama kata kaka pen chike osebedo ka rito joma chuogi bende osenindo wuon pargi bende osenindo gino osebedo ariga mar 2010 ka irange katiba manyien mano mar piny Kenya kae kiwacho ni en system ema fail kanye system ni ma fail en chike wuon koso kaka iketo gi e tim mawacho kacha ni en law itself koso en kar enforcement kama bedo kod tab weangisi ni Kenya ka wan sufficient laws marito mond liete kendo marito chuo liete wan gi law of succession kendo kata wan gi so many laws wan gi kapo ni nitiere madwa chiwo madwa bedo a witness tichande ok dwa ni odhi ogol dhoge court gik makamago wan gi victim protection act monyalo donje manyalo kawo kendo konye wan gi the constitution itself mawacho ni ok onego wabed gi discrimination of any form ma wan godo so chike nitiere kuma seche moko iyudo ka pek matin nyalo bete en koro enforcement kokale court doho ok en gima idhie kawuono tiwinji kiny to rucho ng'ad bura doho kawo kinde doho nyaka winj ng'ama odonjo nyaka winj ng'ama odonjne nyaka winj witnesses gite eka doho nyalo make a determination ntiega thuolo ma oketi ma specific manya wacho ni kata ka en mar succession okawo wigni 3 okawo dweche matin koso nitie moko miwacho ni we settle outside court ma mantie kacha koso magi bija kete kaka small claims magi ok gini magi kete kaka buche moko matindo tindo miluwo tin bura monego bed imiyo pe king'iyo kaka tinde judiciary tiyo gin gi gik moko miluongo ni performance contracting mane giketo godo officers gi gin gi timelines ma giketo godo king'iyo practice rules go kaito kata ka ning'iyo the last state of judiciary address mane nitie netango ni time kinde miwinjo godo cases osedok piny kabisa to mane en adier nikech ng'eni judiciary osebedo ka ndiko judges osebedo ka ndiko magistrates doho mang'eny bende osebedo kiyawo koro iyudo ni chon kaka chon nitiere gik cases moko mana ewi mwandu mar chi liel kata mar wuon ginene iluongo nade the widows and widowers manitimo mane high court chike nobiro molok mowach ni nitie moko manyalo dhi e court ma magistrates court koro tinde magistrates court mondo mi jurisdiction nitiere cases moko ma ginyalo winjo mano number 1 number 2 time mane iyudo ka chon case ne nyalo kawo kata higni 2 tinde gi doho mang'eny mo omedre gi iyudo ka kinde nodok piny onyawuok kata higa achiel moduoge 1 year but seche moko gimineno ka kelo shida Cleophas en kaka ng'ato opango case ne ing'eni doho tiyo gi evidence doho kidhi donjo ne ng'ato to nyaka ibed able to prove nyaka tang ni makosa ni notimre kata raticha ni noroche yo makama court tiyo gi evidence miketo mbele ne doho onge kaka nyalo ng'eyo nikech system wa mar chik iluongo ni adversarial system nyaka ibi mitang ni gima kama otimre so seche moko iyudo ni gima kelo delays e court en ni ng'ato donjo ne ng'ato to kokelo evidence makare kata pod odwaro kinde mondo mi okel evidence mano one of the things mamiyo seche moko yudo ka case nyalo budho ga e doho mar ariyo bende seche moko inyalo yudo ni doho mawinjo case ni seche moko en packed en gi cases mang'eny ahinya manyalo bedo ni owinjo kinde moko bende inyalo yudo ni kata jomotero cases gi e doho giwacho dho luocha mother tongue gi ting'e ni mondo mi magistrate kata judge owinji nyaka timne interpretation to interpretation ni bok nyal tim gi ng'ata nitiere joma court osesidho manyalo timo mago so those are some of the ways but kipimo sani gi chon tinde cases temo sudo e yo mapiyo particularly court iyudo ka cases meka chiliete iyudo ka court temo mondo mi otim gi mapiyo nikech ging'eyo pek kendo ging'eyo difficulty ma jogi kale so ok anyal wacho ni court obedo lax matin mano enforcement mar ariyo en ga officials ma wan godo kaka jaduong' gweng' chive ma wan godo kata iyudo ni police stations moko seche moko iyudo ni chiliel nigi order adier mowuok e court mawacho ni ok onego bed ni riembe puodhono
ok onego bed ni mukode gik ma kamago. Tiyudo ka seche moko jomoko tiyo gi kata joma e gweng' mondo pod obi oharase, mondo pod obi otim kama. Seche moko kugo report ka police station